Kamano kuom medo kete Ramogi TV doho mamalo kuom thuolo machielo rem chungo chenro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e bura mar 10 mar temo reso Gachagua. Okil Kamaloka Victor Swanya okwayo doho mondo ochung chenro mar thicho oko Gachagua. Ka Swanya onyiso doho ni chenro mar kawo pach jopiny ewi golo Gachagua e apisi ok ogur e mise mar chik. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolono bura mar temo reso Gachagua e lak nyang'. Kuom thuolo machielo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyudo bwok maduong' bang' doho mamalo tamre kwayo mare mar chungo chenro mar gole e apisi. Ma en thuolo mar 10 e bwo jumbe 2 ma Gachagua ochomore tir kod doho kaka jawar mare e kalausi mar gole oko e apisi. E bura mane ochwal e doho kod okil Kamaloka Victor Swanya, Gachagua omedo mbuoro ywak ne doho mondo oket brek e ng'wech mar jood bura mar gole oko e apisi. E burano, Gachagua onyiso doho ni kido mar chenro mar kawo pach jopiny ewi chenro mar gole e apisi odhi ataro mar chik nikech kalatas mar golo paro ewi chenrono oting'o mana weche mimienogo Gachagua kende ma ok dwoko mare ewi seyo makamago. Gachagua medo wacho ni okang' mar bago romo mar kawo pach jopiny e kar romo achiel kende e kaunti mangima dhi mayo thoth jopiny thuolo mar golo pachgi. E wi mano, Gachagua okawo chung' ni kaluwore ni mae thuolo mokwongo ma ibago chenro makamano e historia mar piny Kenya, chenrono dhi rocho ratich jogo ombulu maromo milion 14.1 mane ogoyo ombulu e yiero maduong' mar 2022. Okinde Gachagua bende onyiso doho ni dhi bedo tich matek mar yango nonro mag joma dhi golo pachgi ewi chenro makamano kokalo e kido mar kalatas mane ogol kod od bura. E komachielo, kweth mar Gachagua wacho ni chike matayo twak mag od bura ok oyango malong'o kaka onego kaw pach jopiny ewi chenro mar golo e apis jalup jatend piny. Kwayo margi en ni doho mondo ong'ad bura ewi ng'ur margi motelo ne od bura goyo ombulu ewi paro mar thich oko Gachagua. Kweth mar Gachagua lero ni ponono ni doho ogolo chung' margi ewi wechego bang' od bura thicho Gachagua, ng'eto makamano dhi bedo maonge tiende. Kata kamano, kwayo margi ne ok onyago olemo mar geng'o chenro mar kawo pach jopiny nimar doho ochiko ni gibiro golo ng'eto ewi wachno tarik 9 dweni. Motelo ne chieng' tich 2 e jumani, Gachagua kod osiepene ne ochwalo buche 10 e doho mar chungo chenro mar gole e apisi. Buche 8 ne ochwal e kaunti ma Nairobi, achiel e kaunti ma Nyahururu kod machielo e kaunti ma Kiambu. Mana kaka biye timo kinda e gero liend biye, jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende dhi nyime kod timo kinda e doho e dwaro mare mar chungo chenro mar thiche oko e apisi. Geno mare en ni doho nyalo konyo yie mare kuom nimo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.